Gazet makawuono kagitemo kolo i matut nito enango ma jokanyana monego beni koro winjo kendo neno mana kokale tipo mari migeno ma Ramogi TV. Machiegni kawuono tarik 6 madwe mar 6 higa mar 2022 ndalo 63 kendo oganda jo Kenya dhi e yiero. Wagone Jehova Nyasaye erokamano kuom chako miwa thuolo kendo mar bedo kodi e chenro ma kaka wanene okinyi ma kawuono. Wanted kod weche mapek, weche ma onego beni inbe kaka ja Kenya iluwo nikech weche mag yiero en gima koro doko ngima oganda jo Kenya e kinde ni. Achiel kachiel ka thuolo mar rwako bende jowetewa ma bende thothne jabedo go e chenro. Charles Odhiambo kani Kisumo oyawore kendo machiegni. Oyara enya Victor machiegni nyakwaro maga Johan kamoro ma intie. Wach ma Kisumo Europe. Chieng' osewuok nyangore aparo ni joma nigi bel koro osechako moe laro. Joma no puothegi gi mabul ndalo mane ji puro bende osechako dhi e dho ndara ochako ikore go siasa. Erokamano ahinya Charles. Wan be wageno biro Kisumu kanyo machiegni ni mane bomo mori oganda jo Kenya namte. Charles manaka pod an mana kodi ang'eyo ni weche no bedo mang'eny ahinya. Mokwongo kingiswa ni to en mane maber ni misebedo kiluwo to mane marachni? Erokamano Victor, asebede gwenge maluora mar nam Lolwe ka kuom ndalo mogwaro to gima nyomora mogik e juma manorumo ni en jal moro ma japiny Uganda manya rodhno goe chiro mahero ka uso mananas mkokoteni. To kana bedo kode piny atemo go kode mbaka to ng'isa ni odiochieng' ouso mananas ma ok tin ne 20. Ko odhira othiwe na no to hono wuoyo gi ji gi mbola. Wuoyo gi jong'iewo to ging'isa ni gimomiyo gihero ng'iewo mananas en nikech ong'e chudho wach kendo ong'e wuoyo gi ji maber. Kendo giwacho ni kako dhi no chal ni mananas no biro gole oko. No mora mokalo nikech e chiro mahero kanyo nitiere yawuot oganda luo mathoth mokalo ma bende ywak ni tije onge kendo girito mondo mi Nyasaye oyie Raila Odinga okaw telo mondo mi giyud tije. En gima nowe kochamo wiya mokalo Victor. Mano komora en ni awuotho e kor piny mana kaka ng'isi no to chal mana ka gima tok tarik 9 dwe mar 8 ywak mar jopiny mar onge mar telo makare pod biro betie kendo kidek kata mana medore. Ma en nikech kawinjo kit mbaka ma ji goyo, ji ok go mbaka mar chandruok ma giseneno e higni 5 mosekalo to kod kaka inyalo lose. Ji go mbaka mang'eny ahinya ewi ng'ane ng'atwa, ng'ane wuodwa, ng'ane nyarwa, ng'ane ing'e ni kwa kao gik miwacho kuome go miriambo. Mage mbekni ma ji goyo, wicho wil gi chandruok ma ji osebedo go higni mosekalo. Omiyo aneno ka tok tarik 9 dwe mar 8 ka ok waloko pacho e ndalo 63 modonge to odhi bedo mana macha lewni ma ji dhi loko. Mane gima chanda moloyo to maduong' ahinya en odiochieng' manyoro kaka ing'eyo oganda mar piny mangima ne hingo odiochieng' mar rito alwora. Kaka pile na yudo thuolo mar pidho yiende 2 to yien mana pidho no ka pidho kata na dalawa kata na kawat na moro gin yien mana pidho e tie aora. Kiwuok kamiluongo ni Kilo kichiko kamiluongo ni Sinaga e chiro miluongo ni Marunda nitie aora moro kanyo na adhi apidho yien 2 nikech ngadieri ni kawanyalo timo mano kinde duto te 2 ng'ato ka ng'ato nyalo konyo loka alwora kendo miyo wabedo gi lwasi maber mokalo. Erokamano Victor. Erokamano ahinya. 2 ng'ato ka ng'ato nyalo konyo e wach mar rito alwora marwa. Erokamano. Senior oyawore. Oyawore ahinya VOJ. Umaru kaneni jomokalo ne ionge ne owinjo mana hume ni dhi e pinje mag Oman kocha. Dicha ne wane pinje mar Oman town city miluongo ni Muscat. Kama ne nitiere galamoro mar jofwambo gi keyo e piny mangima. Kama ne waromo kanyo kendo kwa wuoye weche mag fwambo gi keyo kendo kwa ng'iyo kaka maslahi mag jofwambo gi keyo onego bed ni ng'iyo gi sirkal to gi jogo kembni magitiyo ne kendo en bura mane ber ahinya. Erokamano ahinya. Kingiswa ni to mane manyien misebedo kiluwo maber ni to mane marachni? Wasani gima waluwo en mana mang'eny en mana weche mag yiero mosebedo kwa luwo kendo aneno ka sani ng'wech osechako kaka wawache
to waneno ka odhi maber, mak mana ni tiere tungu ni achiel gariyo mabenji waseneno maparo ni nyaka josiasa ne kaka ginyalo goyo campaign e yo makare kendo makelo kwe, kik wabede gi koko nikech yiero biro kendo biro rumo to Kenya nyaka dong'e. Koro magi masebedo kaluwo nikech mano sani gima dhi mbele wach yiero. Waneno ka ncha ji odhiyo ka IBC kendo ji osebedo cleared kendo gidhi mbele kawuono. Mwaparo ni ka odiochieng' ma kawuono rumo to wabong'eyo ni to gin ji adi madhi laro kombe mag siasa ma idhi go kura tarik 9 dwe mar 8. Erokamano wach mangima mokalo ma jowetewa gi ochako godo chendo kinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang'. Kaka ung'eyo odiochieng' manyoro piny ngima ne hingo odiochieng' rito alwora marwa. Ung'eyo ni pinje osebedo ka bedo kod buche mopogore opogore, COP26 mano bedo piny Scotland, COP27 manyo bedo nyakwar Mgajwang' e piny Sweden, kanyakla kod buche mamoko mag temo yalo ni to alwora marwa warito e yo machalo nade. Charles, iwacho kanyo achiel kuom okenge mag konyo e alwora marwa en pidho yiende. Kenya e katiba marwa mar 2010 ne wacho ni atamala par mar eka mar puoth ng'ato ka ng'ato kaber to pidhe yien kaka yor rito alwora marwa. En midhiero miyalo nyaka gi jotend pinje ma waluongo ni huka hu e piny mangima. Kenya ka wadhach nade? Erokamano Victor, kokayo juma mokalo apisa maduong' mochung' ne weche mag rito bunge ma pacho ka, the chief forest officer, nowacho ni e sama wawuoyeni kwan atamalo 12 mar lo e piny Kenya, atamalo chiegni 7 osepidhie yien. Manyiso ni wasekalo kwan atamalo 10 mane idwaro ni mondo wachopie kokayo higa ma wantieni. Mak mana ni kwan atamalo 12 ni ok nikech gwenge duto te e Kenya ji opidho yien kaka owinjore. Pod nitie mier mathoth, pod nitie gwenge mang'eny ma pok ochopo atamalo 10 mane chik oketo. Ranyisi en ni sama wuoye kodi ni iwacho ni gwenge ma Nyeri County nigi yien kwan atamalo 47 mar lope. Tiende ni gikalo kar kwan manoketi gi kwan atamalo 37. To sama mano timore ibiro yudo ni kawakawo ranyisi gwenge ma Kaluo pod onge county mora mora mosechopo kwan atamalo 7. Man malo mogik nyaka sani aparo ni en county ma Homa Bay miwacho ni gi kwan atamalo 4, Migori ni gi kwan atamalo 3, Siaya mani chien mogik gi kwan atamalo 2.6. To wuodhni Victor okoyot ahinya. Tabu manitie Kenya ka kinde duto bende ing'eyo ni sasa ma sirikal ogolo pesa to mind ni jabedo mang'eny e weche mag pesa. Jatend piny owacho Uhuru Kenyatta nochako chenro mar pidho yien iluongo ni reforestation program. Kendo noket ne omenda chiegni milion 500 e hik pesa 2020 nyaka 2021. To iwacho ni pesa ni ne geto pidho yien milion 100 e Kenya mangima. Gikone ka nochopo to migawo manochung' ne timo mano noduoko report ni mokwongo koth nobagowa, mar ariyo koth yien mane wapidho bende moko noko dhi maber, omiyo nok wachopo kar kwan mane idwaro. To an gima pod amedo ng'iso jothurwa ni yien en gima konyo ng'ato wuon. Okone giriti ni sirikal okelni, sirikal otimni, sirikal oket chik. En poge gi tuo mar corona ma yande omonjo wate. Kech nang'iso pile ni corona ok mak sirikal. Corona mako dhano. Rita alwora konyo dhano maloka kokonyo sirikal. Sirikal en mana ng'at ma koro ang'i ywakne ni to ni time ang'o. To king'iyo maber kata mana wach miwacho mar COP26, COP27. Adier mar wach en ni Afrika ihangone. Afrika ihangone nikech romo mar ng'iyo lwasi no miluongo ni COP no ahinya ogeto ng'iyo midhiero makoro ni e kor lwasi. Kaluwore gi chilo marach mar iro to kod kwiri makambe riwruoge geche osekete kor lwasi. King'iyo kind Afrika to gi pinje mamoko, Europe, America gi Asia, ging'eny gi masinde matiyo gi gik malilo yamo malo Afrika. Ka dieri mar wach romo gi Afrika ni manyo mana kaka inyalo siro nikech sani chal ka gima Afrika ema koro rito piny mangima kaluwore gi lwasi maler. Kata doko ni wan wawegi kaka wanene to lwasi marwa ok ler to ber malo ma pinje maoko.
omiyo gima duong' ang'eyo ni romo mabiro mar ng'iyo wach lwasi ni dhi timore Cairo, Misri, aparo ni higa manyien. To ang'eyo ni pinje mag Afrika sani king'iyo jotend pinje kata king'iyo romo mancha mar devolution mane ni Makueni, achiel kuom gik mane ging'iyo en kaka inyalo keto e tim moko kuom gik mong'adi e romo mar COP manotimore Glasgow, Scotland. To gima duong' matimore Victor en ni mopogore gi chik. Chik osiepna jo ageyo jawacho pile ni chik en gima ondiki. Dhano ema nyaka mi chik chop kare. Erokamano. Onge kaka wanyalo wacho ni wadwa rito alwora e Kenya ka timedo osuru mijuoge gas, manyiso ni dhi chuno jok ma ok nyal ng'iewo gas mondo koro ng'iewo yien, mondo koro ng'iewo maka. Sama ging'iewo maka itong'o yien korki loso go maka. Koro magi gik ma kata mana sirikal owuon be onego ng'iye. To maduong' moloyo Victor, an pod amedo jiwo ng'ato ka ng'ato ni mondo yie opidh yien. Yien gima duong', yien konyo, yien biro konyo kama duong' mokalo. Yien en mwandu, yien en kwe, yien en ler, yien en yath. Yien en ng'at, ing'eni sama kibaji kata chiedh nade omaki ibet abet tie yiendi moro mane ipidho. Tipenjori apenja wache chunyi ka inie tipo, tiyuda yuda duoko. To kinyal penjori penjo ka chiedh nade omaki kichung'e chieng' marieny matararia. Amedo jiwo jothurwa ni kata odoko ni warito sirikal, kata odoko ni warito oganda mar piny mangima ni gitimo ang'o. Chaka kendi wuon. Pidh yien achiel, pidh yien ariyo, ibiro neno lokruok. Erokamano ahinya. Muma endiko mar chakruok 2:15 ka Nyasaye nosetieko chwech mare mochwe nyaka dhano. No we ting duto ni warit mwandu mane bwo piny ka duto. Kendo muma temo lero kaka puodho mar Eden ne chalo. Sinia chal ka gima wajwang'o tich mane omiwa kod ruoth nimar king'iyo kada mana rech mawuok e Lake Victoria sani tinde ni piny. Jopur bende ywak ni ng'eyo ni koth dhi chwe kata koth ok dhi chwe samoro chieng' rieny makech mokalo. Magi duto ikelo mana kod timbewa. En ang'o ma nyaka sani watim e kinde mane piny ngima dhialo nyasi mar World Environment Day? Gima duong' en ni mano kaka chalo wacho ni nyaka wang'e kaka wanyalo rito alwora marwa mondo wane ni to kaka Nyasaye wacho Nyasaye nomiyowa thuolo mondo koro warit piny mondo ne wanyalo rito piny. To mak mana ni samoro tama osebedo ka chando dhano. Iyudo ka dhano puro to chiemo ok wuogi nikech ang'o, nikech waketho bungu ma ywayo koth. Kendo iyudo ka kidonjo bunge mang'eny godo, kidonjo alwora mare ma ineno ka yien nitie, lakini kidonjo iye iyudo ka okethgi kendo ji opuro iye kanyo kendo yien otong' moko los go maka, moko bende ji otong' ka loso godo bao migedo godo. Mago ema kelo midhiero mwan godo, nikech ka waseketho bunge monego bed ni ywayo koth kendo koth kelo wacho ni koth kochwe to kore ka chiemo nitie. Ko warito bunge gi to waneno ka koth dhi bede. To kada ka obed mana ka Lake Victoria miwacho no, onego bed ni giyudo pi. To ka pi onge, rech bende dok e pi. Ka pi bende ok obedo maber, iyudo ka koro rech bende ok nyal nyuolore. Koro mago wacho ni wan gi jukumu kaka dhano mar rito alwora marwa kamoro amora ma wantie. Ka en bungu manitiere kik watong' yien, wamed pidho yien. Waneno mana ka chalo wacho ni gima nyalo chando mbele ka en ni sani kendo waneno ka ng'eny ji dwa dok e chweko gi maka nikech bei mar gas odhi mbele. Mago ema onego bed ni sirikal ng'iyo kendo yudo kaka osuru mar gas iduoko piny mondo ji kik ti gi maka. To ka osuru mar gas odhi malo to nyiso ni ji pod dok e maka, to kendo kata yien kata ka ok en maka to pod ji bo chweko gi yien. Mano ema ketho bungu mwan godo kendo gi yiende mwapidho gi. To moloyo en ni kaka chalo wacho ni nyaka wabed gi teko kendo thuolo mar pidho yiende kamoro amora ma wantiere, nikech gido wan Nyasaye okonyowa. Kaka iwacho piny mana chantiere ni, kacha en piny ma en otuok ndalo duto te. Yudo ka koro gichando kabisa ma temo pidho yiende kendo gitemo tiyo gi irrigation mondo kaka yiende koro nyalo pidho. To wan Nyasaye okonyo, wan gi lowo maber, wan gi alwora maber, mana ni wan samoro wabedo lazy, ok wadwa pidho yien kendo ok wadwa rito yien manitiere. Koro mano e gima duong' monego bed ni watimo mondo warit alwora kare. Koth bo biro, chiemo biro chiek, to ka ok watimo kamano to pod wabo mana medo muodo ywak gi lak. Ing'eni Charles owacho wach moro mangima kabisa. Nengo mar LPG gas ma watiyogo ni yore mag tedo, sirikal Jubilee kanodonjo ne obiro gi paro moro mar bedo ni wabedo gi teko maler, clean energy. Achiel kuom gik mane gikelo ne en wach mar kelo Taifa Gas mane himo miyo oganda bedo kod gas ma ginyalo tedo godo.
sani ka koro osuru dhi bedo malo madong koro nyiso ni kamoro sirkal imi matima ikone chalre to romre. Aparo ni sirkal ni cha dwate choko pesa to makmana ni koro kaka no gimiyo wa gas no sani jogi semayo ni sani king'iyo bech gas dhano ywak kabisa ni bech gas odhi malo kabisa. King'iyo chakre higa mokalo nyaka sani bech gas osebedo ka idho dwe ka dwe. Koro mano di duoko chien kabisa nikech dhano nyaka chiemo. Kok inyal yudo pesa minyiewo go gas mano chuno wacho ni ibo dok e yien kendo ibo dok e maka. Sani maka ido ga bech bende chako dhi malo nikech mano koro ema chano ng'eny ji oringe. Chon higni 2 higni 3 mokalo kanyo ne do ka tiyo gi maka no dok piny, ng'eny ji ne tiyo gi gas. Sani kendo ka ng'eny ji odoke e maka makata diere moro yudo maka ne tek nikech demand mar maka no dok piny. Sani koro ino ka demand mar maka odhi malo. Kaka demand odhi malo to nyiso ni yiende nyaka tong' kendo kiloso go maka. Koro en kama tek ahinya sani kama jo Kenya nitiere king'iyo bech gas kendo king'iyo kaka ji dwa tedo koro chuno nyaka ji doge maka kata yien. Charles, kata obedo ni Kenya osego kenge mar arieya, inyalo paro bunge mar piny Kenya gi chik mane nema obiro go mar kumo wach matiyo kod otese mag nylon ka e yore mag boyo mwandu kanyakla koting'o mwandu mak man nowene mana boyo tamtam makate kod mamoko to pod waneno ka gigi nitiere chal ka gima nitiere nyaw moro e wach mar enforcement kata keto gimoro e tim. Victor, kata mana jwala mibogo mkati kata mana mibogo sweet chik no keto maber ni nyaka obed gi pek moro. Pek manyalo miyo kata kolwari e lo to nyalo tow mapiyo. To nawacho kendo pod anuoyo chik en gima ondiki e buk. Dong chik nitie mawacho ni ng'at mokwalo ibiro tweyo. To pod ji kwela. Da ing'eni gima pek ahinya en ni onego bed ni nikech magi gik ma jopiny oseng'iyogo. Ber kiwacho ni oyo koro wakumo tiyo gi jwala nikech jwala rocha alwora, jwala thung'o alwora, jwala timo ma. Kar jwala koro wakelo ni gima kama mondo mi koro itigo. Nikech ok inyal wacho ni golo gima nyo jopiny ong'iyo tiyogo to onge gima chielo miketo mayot. Inyalo paro ka kinde manokal chik mar kumo tiyo gi jwala, kinde manokal chik mar ni kidwa go thum kamoro to nyaka ing'iew license mar jonema. Ndalogo dhi tiye nema ema ne tich malich miwuoro nikech kanye manotuchie mo. Kanye makakoro ne in apisa mar nema tiyudo yo minyalo chiemo go mayot moloyo. Koro gini ni e pachwa Victor. Wadhano wan manyaka wadog chien sama apisa mar nema yiene ng'ato mondo tiyo gi jwala ma ok opuodhi nikech ng'ano miya soya ng'e ni thung'o alwora ma in iwuon emidakie. Kamoro pesa mikawo kuom ng'ano kaka soya no bro chuno ni mondo idhi gi osiptal idhi manyi thieth nikech alwora koro osekethore. To Victor, kama wach tekie sani to koro nengo gas oidho kendo ji dhi dokie maka. Takia ni bi usefwenyo kata mana gi eri kanyo ni maka miuso sani opogore gi maka machon cha. Chon kane yudo maka to en maka mogo gi yien moti modongo maber makore ber. To sama wantiere ni king'iewo maka e gunia to gimiyudo en mana selele oliel dakika 2 to serumo. Mang'iso nang'o yiende madongo orumo ji koro donje tong'o yiende matindo. Mang'iso ni kwatieko yiende matindo gi to nyaka wachak paro ni to koro wadwa chwak ang'o nikech nengo gas bende dhi malo. Mae momiyo an pod amedo mana jiwo jothurwa ni gimoro amora mitimo kamoro amora ma intie yie mondo ipidh yien nikech yien mipidhono dhi kelo lokruok maduong'. Sirikal bende onego par Victor. Onge kaka wanyalo loso budget ma wakawo $500,000 waketo ni mondo pidhgo yien to budget achiel no nigi fuok machuno ni mondo med osuru e gas mondo wayud kaka wapong'o fuogno. To gas no kakoro osemedi osuru to tiende ni jopiny ok nyal ng'iewe, jopiny dok chwako maka gi yien mane waketo $500,000 mondo pidhi ka. Wachalo joma timo nono. Wachalo joma timo nono. Erokamano ahinya. Charles nowacho wach moro mangima kabisa. Wachalo joma okawo $500,000 no to dhi onyume cho. Erokamano ahinya. Charles nowacho wach moro mangima. King'iyo kata mana romo moko ma pinje ma tek the G8 magisebedo ka gibago mar rito weche mag rito alwora. Marang'o momiyo piny Amerika nyaka kawuono pod ok oketo koke winjruok mar konyo weche mag rito alwora. Inyalo paro Kyoto Protocol mar Japan mane US
nego kete koke nyaka kawuono pok gikete koke to kaka Charles ne wacho ni pinje mag Afrika ihango negi joka ema kethe molo kaka wan wakethe. Ginyalo paro ni kata ker ma chon ma Amerika Trump nogolo Amerika golo koke mane gi sign na COP26 mane gi sign nogolo Amerika. Nyiso ni kaka Charles wacho ni jogo ma gin kembe madongo Amerika nigi kembe madongo kendo kembe go ema chido kendo ema golo chilo ma ketho aluora. Mano ema mi neno ka samoro gi yuare ok gidwa keto kokgi kendo gidwa luwo chike ma osekal gi pinje mangima kaka inyalo rit weche aluora nikech kembe ni madongo ma kelo chilo ng'eny gi gin kembe ni mag pinje madongo dongo go kada kidhi kada pinje mag China kocha iyudo ka kembe ni go gini ma gigolo chilo kendo yiro ma gigolo ema ketho weche mag aluora. Koro mineno ka samoro sirkal yudo ka sirkal matek ok ginyal keto kokgi nikech kembe gi bende ema golo osuru kendo ema chulo osuru ma gitiyo godo e economy maggi. Koro giyudo ka samoro sirkal ni kama tek ma wajan ko geto koke to kembe ni gibogo koko nikech kembe ni to be magolo osuru ma giloso godo sirkal. Koro yudo ka samoro sirkal bedo kama matek kabisa nikech kembe ni ma ng'eny gi ai pinje madongo dongo. Ing'eni kendo timore ka gir kirage ni log tich mar UN ma ochuno weche mag aluora ni mana bathwa Nairobi ka e Afrika. En mana bathwa Nairobi ka nikech ng'iyo Afrika mana kaka Charlie wacho ni wan wasetemo kaka Afrika nikech wan gi weche ma weche aluora waserito kubedo kwa rito weche aluora nikech kembe ni wa ok gol chilo ahinya nikech kembe ni bende wathin gi kembe ni e Afrika ka kembe gi ng'eny gi nigi pinje madongo ma okogo to kata bende ma kembe ni mani Afrika ka bende pod gin gi e pinje maoko ka to gikelo gi investment e Afrika. Koro yudo ka samoro wan matek ahinya wan watemo to jogo machilo magolo chilo ma ketho aluora weche mag aluora gin kembe ni ma giwuok e pinje madongo dongo go. Erokamano ahinya. Ang'e ni wach mar medruok mar oganda be en achiel kuom gik ma kamoro nyalo medo gi dwaro mar lowo ma ji puro ma emomiyo kata mana sigu e kind lee kod dhano dobedo mang'eny mokalo. Ndalo mane got Ramogi ne en got Ramogi mane yien ne thothie mokalo godwire gini Kodera forest gini Gembe gwenge mag Rusinga gini piny ne ber mokalo kendo koth ne golo ne donje ilo maber mokalo to sani Charles odwa bedo matek ahinya ng'e ni koth biro chwe kata oro nitiere tek kaka sani nyo bago jopur ndi keyo kidhi kaluo chamo thondi itgi dolore chalo kitungu e puodho. Charles chal ka gima ok wawinj Charles maber. Charles ok wawinj maber. Erokamano maduong' ahinya Charles. Wabiro miyi thuolo kendo mar medo tuomo wachno chal ka gima yore mag tudruok ok ni kare kendo ka medusa ma wadhi nyime kod temo kolo wach ma kamano. Nyakwar mag jwang' iwinjo kanyo gi iti waduto wan kod ting'. Kawe thuolo mari mondo mi wane kaka wanyalo rito aluora marwa kod tieng' masani kanyakla kod tieng' mabiro nikech waduto wantie kod ting' mar rito aluora marwa. Odiochieng' manyoro piny ngima ne ingo nyasi onogo mar rito aluora marwa. Ing'eyo ni kata mana wito taka aoyaye en ting' mari kik tim gimoro nikech en tij ng'ato keto ler kama chielo nyakwar mwajwang'. Waduto wantie kod ting' kaka joma ne omi thuolo mar rito bwo piny ka nyakwar mwajwang'. Dakika medo sudo kanyo 39 kene tok sari mano mar okinyi makono kopogore kod weche mag rito aluora marwa nyakwar mwajwang'. E rapar mar nyasi makinyi no kawe thuolo mari makende in bende ipidhe yien to mopogore kod mano siasa koro chacho eriko duor. IEBC jakom nyoro nyodiero gik moko 10 mano gombo ni IEBC ochiwe ler makende. King'iyo kaka IEBC sani timo chenro mag be ineno ka gin gi ikruok maber mar tayo yiero mateko chiko dwe mar 8 koso gitemo. Aparo ni gitemo nitiere gimoko ma pod IEBC pok otimo. Inyalo paro kancha nitiere koko mar jogo manondi kaka kura ni register ni cha pod ok ni kare. Koro aparo ni mago gik mo IEBC nyaka ng'i. Mar ariyo aparo ni pod system mar golo duoko pod aparo ni IEBC pok ogero kendo pok gigolo ni jopiny kaka gibiro goro duoko kawuok e counties kata e constituencies polling stations kabiro nyaka National Tallying Center man Bomas. Aparo ni IEBC nochako chon maber
taparo ni weche mag ywaruok iwacho ni mokwongo chike mano onego bed ni gitiyogo nokal mogik, nokal moleo gi bunge. To giwacho ni mago bende ne chal kama dwa duoko gi chien matin. Kendo giwacho ni kata weche mag ywaruok, weche mag tenda bende chal kama ne dwa duoko gi chien ka luwore gi yiero mane gitimo. Lakini kata kamano gisenyisowa ni gikrogi ni ikre maber kendo onge luoro moro ma jo Kenya kik bed luoro moro amora, kech yiero giseikre maber kendo dhi timre iyo makare kaka nochani chon. Weche ma otegno mane ma William Ruto owuon osebedo ka kwayo, riwruoge mag oganda be osebedo ka kwayo, ute mag fwambo osebedo ka bandho, kanyakla kod josiasa bende osebedo ka bandho, mar temo ng'eyo ni to wang'ni tudruok mar weche ma koduoko gi riwo duoko Charles en wach mosebedo ka kelo wich bar gi weche moko mane Supreme Court ne osiemo. Inyalo paro joma okalo chiene mane CJ nong'iso jakom mar IBC mondo owuoge ler, ong'is jo Kenya ni to fuok mane Supreme Court ne osiemo mane omiyo yiero ma 2017 no oruch oko, be gisetimo wan kanye? Erokamano Victor, apani koro iwinja maler. Koro wawinji maler mokalo Charles. Mos ing'eni kar rita alwora cha omako chunya machiegni, ageno ni ang' nimiwa thuolo waduogie iwe wach dak mar oganda, human habitation, wabiro goye mbaka mathoth. To kwa biro kama iwuoye ni, jotugo se ywak. Jotugo ywak ni papo ling'ore, papo timo kudho. Jotugo ywak ni gol konchiel chal mobam. Jotugo ywak ni mpira midhi tigo onge muya moromo. Jotugo ywak. Koro ka jotugo ywak, tich rifari en ang'o? Tich rifari en miyo jotugo bed gadieri ni gik moko duto ni kare. Kada ng'at achiel ema ywak to joma moko ling' to da berber. To ma jogi ywak te. Migosi William Ruto nyocha otero ywakne. Jakom Raila Odinga nyo otero ywakne. Ochiwo weche 10 mowacho ni onego bed ni IEBC lero ne jopiny. To maduong' moloyo an Victor madwa ng'eyo ni mokwongo chal ma IEBC oserem emiyo jopiny obed gadieri kode. Kamoro en nikech kaka gitudore gi jopiny, kamoro en nikech kaka gitimo gikgi, be gitimo gik moko e yo mohuyanga maler maliw. Nikech IEBC ochung'ne loso weche yiero makelo lokruok e ngima jopiny. Ang'o ma gipando jopiny? Ang'o ma mono gi ng'eng'o e lela gik ma jopiny dwa ng'eyogi? Inyalo paro Victor, yiero ma higa 2017 ji mathoth ok ong'eyo. Nikech chenro mar tich mar IEBC wacho ni onego bed ni gitemo yoregi mag tudruok gi chenro mar go ombulu. Gik moko duto te, transmission mar duoko, kaka ibiro tero sanduge gi gik moko te, onego bed ni temo gi ka ok olewo ne tarik 9 dwe mar 6. Kawuono wanie tarik 6. Tarik 9 dong' mana ndalo 3 kende. To jok mochung' e kombe mopogore opogore nigi ywak tandawuoya ewi chenro mar ikruok mar IEBC. Ma ema miyo kata ng'at ma koro dhi oyombi obet namba 7 biro ywak ni yiero ne ok ohuyanga kendo ok ni kare. Sama wuoye kodi ni juma mokalo IEBC nolando ni gin gi kuonde luto mbulu, polling stations 1000 ma pod onge tudruok mar 3G. Inyalo paro ni doho mar Supreme kane wito oko yiero mar Migosi Uhuru Kenyatta nowacho ni achiel kuom gik manomiyo gitimo mano en nikech duoko moor Nairobi ne returning officer mar presidential election or kamiluongo ni Kisumu Mamboleo Catholic Church kuom ranyisi, kata Kisumu Mamboleo Stadium kuom ranyisi. Tiwacho ni en mar polling station ma Jomo Kenyatta Sports Ground. Koro jogi ne penjo ni to kama no luti ombulu opogore gi kama ornwa duoko kawuokie. To jo IEBC ne wacho ni oyo en nikech kama ne igoyo ombulu ne onge network mar simu, koro ka returning officer oro duoko, ka presiding officer oro duoko, to duoko hang mochopo kama network nitie, koka duoko chopo. Mano wach ni to karang'o manyalo timore diere ka samoro sama duoko hang no nitie jok matimo lokruok e duoko no. Mane Supreme Court wacho na achiel kuom gik ma nyaka tim en ni duoko nyaka or
gi simu koa kamolute ombulu. Sama wuoye kodini kuom polling stations 55,000 gi wiye 1,000 IEBC owuon osewacho ni gionge gi 3G network. Mangiso ni ok nyalo or duoko koa kanyo. To wadong' gi ndalo 63 to wadhi e yiero. Victor, sama wuoye kodini odong' ndalo 3 to IEBC kaluwore gi chenro margi mar tich onego bed ni temo yo mibiro gogo kura. Onego bed ni gitemo ka ballot papers ni kare, ka yore mibiro tergo sanduge to gi kalatese mag ombulu ni kare, ka nitie arita moromo, ka nitiere chenro makare mar oro duoko to gi mar gure e korot. Wadong' gi ndalo 3 warito neno ka gibiro timo mano. Jochung' mopogore opogore ywak, to king'iyo ywak maduong' moloyo ma migosi Raila Odinga ne wacho, migosi William Ruto wacho, riwruoge chiegni 9 ma ok mag piny owacho, non-governmental organizations, wacho. Giwacho ni ang'o mosemono IEBC golo e lela list mar jogo ombulu e Kenya mangima, county ka county, to gi constituency ka constituency. En ang'o mipando? An aneno ka IEBC nigi ting' e ndalo buora modong'gi mar miyo jopiny obed gadieri kodgi. Nikech kamano ok otimore, to ng'at moyombi mobet namba 8 biro wacho no yombo to mae. Kata namba 8 biro ywak no mae. Nikech ikruok ma ok ni kare mar IEBC. Weche mangima mokalo chal ka gima kata mar report ma Kreger ne wacho ni igni 2 ka ji pok odhi yiero yudo ka duol matayo weche magero oseketo ikruok maber. En ni IEBC kokalo kuom Directorate mar Corporate Communication ne mok wuogi jopiny koso nang'o. En wach mar tudruok koso en ang'o hie mamiyo samoro kata kiwuotho jopiny pod nigi to gi IEBC masani. To Victor, kapok winjo mar senior SG kiyiena. Nitie gima andiko kae ma kwayo mondo imiya thuolo be mondo wuoye. Yes. Ing'e ni chien kacha kuom kinde malach ni winjo ka migosi Chebukati ywak. Kendo mana e chenro ni. No ywak chiegni didek di 4. No ywak ne duol mochung' ne yore mag tudruok pacho ka Communications Authority of Kenya. No ywak ne od bura. Kaluwore gi chike mag yiero mane pok otiek loso, to no ywak ne migawo mar omenda, kaluwore gi bedo ni ne pok omigi pesa te mane gichiwo. Kendo nowacho, anyalo paro ne en chiegni ka ok dwe mar 6 to dwe mar 7 higa mokalo. Nondik nyaka e gazet, ne wawacho nyaka kaka wanene ka. Ni migosi Chebukati owacho gigi, mondo kapo ni yiero ok otimore e yo makare, to ng'ato kik bi ywagne. Nologo lwete. Nologo lwete, kendo nowache chenro ni. Penjo mwapenjore, ni to be Communications Authority of Kenya oseketo yore tudruok kaka ne IEBC owacho. To mar 2, IEBC owuon bose chapa yanga e Kenya Gazette polling stations duto te 55,000. Nikech CK nyalo wacho ni wan wakia kumudhi goyo ombulu, kech poku gazet gi. Kana wuogi IEBC poko chapo gi ayanga. Kana wuogi commissioner moro mar IEBC kamite motielo no Charles Odhiambo nolero ni nitie barua moro mane gindiko ne CA, nikech CA nodwoko gi ni wan ok wang'eyo kama polling stations gi nitie. Koro ng'iswa mondo watim gimiluongo ni mapping, wang'e anena kanyo ni to en 2G kod 3G, to 3G no teko mare romo nade. Koro chal ka gima en oneno ka gima en ywaruok e kinde migepe 2 mag sirikal gi. Victor, kata IEBC ndik ne CAK mang'is gi ni Ramogi Studio Kisumu en polling station, nyaka kete Kenya Gazette eka CAK nyalo tiyo kode. Nona to onge kaka ginyalo tiyo kode. Gimachielo manyaka wapenjre, be bunge nokalo chike mane dhi biro miyo yiero timre e yo makare kaluwore gi paro ma Supreme Court nogolo. Penjo machielo, be migawo mar omenda nomiyo IEBC pesa moromo kaluwore gi kwayo margi mondo konygi e ikruok ne yiero? Seche moko Victor, gik moko ok timre oyiem. An anyalo penjora ni koso gima wacho motelo, koso bedo gi chenro en chano bedo gi makosa. Wach matek ahinya. Charles gi senior Eric Oduor gi nyalo go chuny jopiny.
Manto na diara makende niketi asebedo machiegni gi IBC kendo nyalo paro ni dwe mar adek ancha wasign memorandum of understanding kuom jofwambo gi keyo to gi IBC mondo wane kaka weche tudruok nyalo bedo makare. To wayudo ka ok dhi kaka ne ochan. Kendo samoro asebedo ka penjora nyalo bedo ni nitiere joma dwaro mondo IBC obed kaka entiere. Nitie joma ok dwa IBC mondo obed effective. Nitie jogo madwaro mondo obed abeda kako nyongre kamano. Nikech gigi duto kaka ma Charles wacho ni tarik 9 gigi ne wawinjore gi IBC chon kendo IBC nowacho ni gigo ne itimo nyaka dwe mar 2 nonego bed ni gisetieko loso chenro mag yiero. Koro kane chopo dwe mar 2 tido kendo gisebedo gichora ni koro mapa kotimre to gisiko giywak ni mana migewo moko mag sirkal. Giywak ni chane giywak ni bunge mokuongo no bunge pok okalo chike mag yiero monego bed ni gitiyo godo koro ne ok ginyal dhi mbele. Ka gitieko kosemigi chike giwacho ni pok omigi omenda ni sirkal odi omenda koro omenda onge ma ginyalo loso go chenro. Kendo kane chopo mbele kanyo to giwacho ni ywaruok ne nitie weche mag tenda. Nikech tenda mane gichiwo mag monego bed ni giketo go system mag duoko mag yiero. Koro mano osebedo ko yware manyaka sani pok gilose nikech onego bed ni gilose dwe mar 2 onego bed ni gilose itimo ne testing. Gijaka jofwambo bende onego bed ni bedo kanyo sama itimo ne testing mondo wane kaka system no dhi tiyo. Nyaka sani system no pok ogol nikech ne waloso team mar jofwambo magute fwambo to gi IBC IT experts man onego bed ni romo ka gisetieko loso system onego bed ni teams gi romo to gitemo testing mondo gine kaka system no dhi tiyo. Nyaka sani mano pok otimre. To mano en mana ni ana nene nitie jomoko madwaro mondo IBC obed ineffective kaka entiere no. Nikech kaka IBC ko bed effective nitie kaka nyalo ketho kaka gidwaro chenro mag obede nikech ok nyalo bedo ni institution maduong' kaka IBC gik moko ok nyal dhi kaka onego bed ni gi chenro mag timo. Ne wawinjore kod gi be ni week ka week onego bed ni gitimo romo gi jofwambo gi keyo mondo gitudre gi jopiny ging'is jopiny kaka chenro mag yiero dhi. Mano bende ok nyal timore. Koro yudo ka IBC ni samobe giketo jo Kenya kama tek ahinya nikech jo Kenya dwa ng'eyo kaka chenro dhi. To IBC ok dwa wuok e lela mondo ng'is jo Kenya jo dalawa wasebedo maber waseketo chenro mag yiero wasetimo 1 2 3 manido ka tek kabisa IBC ok dwa timo. To osemigi support kabisa nyaka migawo ma oko osebedo ka konyo gi pinje mago osebedo ka konyo IBC mondo IBC obed gi teko kendo obed gi thuolo mar tudruok gi jopiny mondo ng'is jopiny kaka chenro mag yiero dhi. To samo yudo ka mano tek kabisa ok nya timore. Charles gigi duto pod luore kuom japiny ni to bende ere chine dhigo kura tang'e ni ok oseket chenro maber mar miya duoko kaka adwaro kaka japiny. Dong ma dhigo chunjo moko kamoro gidhi wuok oko mar go kura. Joma chunygi weth to ma nyalo goyo to tan gima nyalo wacho en ni ing'eni ka koth ochwe matin to yot chiko ula. To ka koth ochwe maber to kata wang'o ula migoyo no ula muomo. Ka chandruok nitie to jopiny matin ema odhi go kura to jogi nyalo yudo jok ma dibed ni chano mondo remo bedie nyalo yudo dwachgi. To ka dhano wuok kar rombe to dhi muomogi. Higa 2002 jo Kenya nowuok kar rombe mogo ombulu. Ji ne wacho gik mang'eny. Yiero no jok mane chung' ng'at manoyombi nolando nogo bade piny kapok oland kata mana duoko. Yo maberie moloyo ma jo Kenya nyalo loko go dhochni en ka giwuok oko kar rombgi ji 21,000,000 te mondiki kaka jogo kura ma gidhi gigo kura. Mano kende yo ma ginyalo bago go ng'ata ng'ata ma dibed ni nyalo chano gimoro amora ma dibed nodwa chano. Poda wacho kendo poda nuoyo nyi neno duokruok wach manyo nitie kind IEBC to gi duol mochung' ne kedo gi mibadhi pachoka. Yes. Duol mochung' ne IEBC nondiko ne duol mochung' gi kedo gi mibadhi ni magi jok mooro nwa kwayo ni dwa chung'. Ng'iswa uru ka be un gi wach moro amora kuomgi. Penjo mapenjora dak IEBC ne ndik ne doho mondo doho ng'isgi ni oyo ng'at ma kama wayalo ng'at ma kama wasetieko buche
nikech bang'e ka EACC osendiko ne IEBC mong'isogi ni ng'ane chilo ma kama omieno, ng'ane wanono nikech magima, ng'ane wasetieko buche. Jakom IEBC ochako duogo wuok ni oyo, wan kaluwore gi kaka wan kendo en kare, chik wacho ni onge ng'ama nigi makosa nyaka doho yude gi makosa. Mayale matieki. Kori penjo ni to kara ne gipenjo EACC ang'o, dak ne gipenja doho. Nitiere bag ni gi mbach ni moro madhi mbele ka, ma gima biro konyo en man ka jopiny owuok kar rombgi, mondo ging'ad bura kendgi e doho mar jopiny, miluongo ni Citizens Court of Law. Erokamano ahinya. Weche motegno kabisa. Charles okelo wach mar bidhruok, integrity. EACC obiro kod listi mag ji 241. IEBC nodhi nyime puodho jomoko. IEBC osebedo ka yware bende gi ngimni moko mag sirkal ICC. Inyalo paro ka nitie ne giloso multi-sectoral task force moro kanyo mane nitelo nigi Mikai Chief Justice Martha Koome. Nikech gini IEBC ok nyal timo gigi kendgi, nyaka oti gi migawo moko mag sirkal. Timi yudo ka EACC nyiso gi ni jogi ok ler, kik puodhgi. Yudo ka IEBC odhi puodhogi. Mano makosa maduong' nikech mano ema pod medo wang' teko ne Kenya kae kendo jogo miyo thuolo mag rito piny. Nikech onge gimo badhogi. Nikech ong'eyo ni ka nyinge oseter ka IEBC dhi puodhe. To naparo ni onego bed ni IEBC luwo gima EACC osetimo. Nikech ka ne obene wan gi bura gi IEBC to wapenjo gi penjo matekgi. To ne gi nyiso Chebukati noduoko ni en obro luwo kaka migawo gi onyise. Mang'ama oyudo ka tekne to dhi e court. Mano aparo ni onego bed no geng'o ni jogi makoro ng'ano koyudo ni tekne to dhi e court, nikech court kori madhi ng'ado bura ka jogi nyalo chunga da jogi nyalo chung tido go puodhogi. Mano emineno ka kelo wang' teko ni jogo mimiyo telo, nikech imiyo gi telo to gimayo jopiny kar tiyo ne jopiny to gimayo jopiny kendo jopiny ywak kuom higni 5 nikech onge thuolo ma okang' mosekaw nigi mondo wang' teko ni orum. Erokamano maduong' ahinya koro Gajwang' pod wabro keto wang'wa. Ing'eyo Victor? Yes Charles. Ing'eyo king'iyo West mar 4 mar katiba mar Kenya. Mawuoye wi ratiro kendo iwacho ni jolony weche mag chike wacho ni mae e chapter moritie moloyo chapter mora mora e katiba mar Kenya. Owuoye wi ratiro mar ja Kenya. Kendo iwacho ni kidwa lok fuon mora mora e Bill of Rights kae, en achiel kuom gik ma dwaro ni nyaka ng'iyane ka jo Kenya nyalo bedo mana gombulu mar jopiny, referendum. To Bill of Rights kae wacho ni e Kenya ka kapok oyali moyudi gi makosa tiler ka pamba. Ting'e ni Kenya ka inyalo yali madoho mar Supreme ema nyalo ng'ado bura mogik. Tiende ni kapok oyali madoho mar Supreme ong'ado, inyalo ng'ad ni ajakuo e High Court, tadhi e Court of Appeal, to Court of Appeal ng'ado na ajakuo, tadhi e Supreme Court, to Supreme Court wacho na ler. Gima ne Court of Appeal gi High Court owacho chakoro ok ti. Chik mar 4 mar katiba omiyo ja Kenya ka ja Kenya ratiro mar bedo ng'ama ler e wang' chik nyaka doho yude gi makosa. Koro ing'e ni kanyo betuwe lwet IEBC. Kendo kanye man pod adok mana ir japiny. Tarik 9 dwe mar 8 japiny ng'ado bura e nyim doho mar wang' japiny. Okel ni ng'ama ler, okel ni ng'at ma ichich ni jakuo, makineno ngimane to en ngima mar jakuo kata mar janek, in mi ng'ad kendi. Kidwa ng'ado ni go kura ne watni, ne wuod gweng'u, ne ng'at ma ne obiro nikech notuo ne tiket, yiero koro mari, ine jang'ad bura. To kidwa ng'ado bura, ni dwaro ng'at ma dhi tiyo ni maber, ma ok dhi chamo pesa ni kaka iwacho ni nyose chamo pesa kuonde mamoko, ma ok dhi tiyo marach gi mbi mar ofis kaka iwacho nosetiyogo kuonde mamoko manotiye, kata ne en mana jakom mar dip mar gweng'. Yiero mar japiny ema ng'ado bura tarik 9 dwe mar 8 higa ma wantieni. Odong' Victor to dalo. Erokamano ahinya. Tarik 9 dwe mar 8 higa ni bedo kod thuolo mar kaka ja Kenya mar yiero kitelo midwaro kaka wasebedo kwacho kinde ka kinde. Ji ni oko ka yawuotwa gi nyiwa
ma bende manyo piny be gin agenda moro manyalo nyong'i ng'eyo ni ng'ani kamoro gik mowacho gi en gik monyalo timo to teko duto nyakwar Jwang jakweno bende bedo gi duol ma en IEBC ka watemo nono ni to bende gin gi ikruok maber mar tayo yiero tarik 9 dwe mar 8 higani. Wakawo ywe moro madundo nyakwar Ramogi ka waduogo to wanadhi nyime kotwa kachiel kachiel ka watemo fuono matut kit ikruok ma IEBC oketo motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Kete mana ka. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. County wa Homa Bay nigi lo mamiyo, luasi makare, kijopiny maroteke, karachuonyo puro pamba, kabondo golo rabuon, rangwe golo mananas mamit mogik e Kenya mangima. Waket mwando e lwetgi mondo gibedi ni ginyalo yudo chiemo. Gima oseonge en chenro makare mwanyalo konyogo jopur, jopith gi jolupo. Arita mar jolupo wadhi keto mbele. Chenro mar chiero factory mar rech kachiel gi yore lupo manyasani gin gik mwabro keto mbele. Tarik 9 dwe mar 8 ikaw kuchi mondi miwa an Gladys Wanga kaka governor gi Joseph Yugi Magwanga wasingo nikech genowa en dongruok. Chenro mar chudo kokalo e yor simo ni kod arita maber mana kaka bengi kendo imenyo gi migepe mochung'ne omenda. Ramogi tedo wang' ni okelo wanyaka e nam lolwe. Aseketo chumbi, koro kadwa chumbi kendo. Suya mar chiemo mamit ma watedo e chenro ni biro goli kamoro ma intie Kisumu koda ka counties mamoko. Kik ibed mabor kata matin. Mane ga kiswere maber. Ni mar jotedo ma watedo godo gin jotedo matene koda ka manyasani duto mayudore mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo tich adek ka tich adek saa 2 mar okinyi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Kaka pile chenro ni bedo chenro manaka intie kodwa nyakoronga Jwang mane mume wantie kod thuolo bende mar somo ote magika. Nitie ng'ato wacho ni maka juma wach mar tendering mane IEBC nomiyo kambi moro mar piny Ugiriki mar Kim's Kircha en wach ne nochopo kanye. Mano penjo ma bende ber mokalo senior gi Charles Odhiambo. Unyalo paro Public Procurement Board nitie kembe moko mane oro kwayo mane wacho ni ne okomi kambi mar Greek ni e yo mowinjore. Wach ne ochopo gi kanye? Aparo ni keso no dhi mbele ba IEBC no migi thuolo mar
chiwo tenda no nikech kalure gi timelines ne ok ne sane rach kora paro ni ka bojigi no dhi nyaka kota paro no mi gi thuolo ma dhi mbele gi loso chenro mar yiero. Yeah. Okay. John Odhiambo penjo kanyo ni maka jo mora nyagi wach mar IBC gi weche magalwora kaka wanene ber mokalo tipenjo kanyo ni marango moyo yiero mar piny Kenya ni nengo ne niga malo mokalo to machielo ni to ballot boxes manotigo e yiero ma 2017 be inya ti kod gi yiero mawang'ni. Josh Nyamula wacho ni ne gwenge mag Siaya kamiluongo ni Mweru Panda penjo kanyo ni penjena Charles kod Eric Kodwor ni to kadi mara mar kura olal atim nango be abiro go kura e dwe mar aboro tarik 9 ni. Machielo kaini bende wacho ni IBC to nitere kod walo mang'eny. Chandruok mar IBC en ni ok gidwa wuoyo kod jopiny mondo ging'iswa ler. Deber ka IBC bedo kod daily briefing mang'iso jopiny update magin go mar tieko loopholes mane Supreme Court ne osite higa mar 2017. Machielo wacho ni maka juma elections operations plan mar IBC ler mokalo wang'ni jopiny nyaka puoya IBC nikech gik moko duto gitemo timo e timelines magichiwo kuom rang'isi wach mar party hopping kachiel kod clearance mag candidates gitime e kinde mowinjore miyo wang'ni waketu mana geno kuom IBC nyinga en medo omerero kamana ahinya. Mogik tik penjo kanani maka juma penjna Charles kod Senior ni to bende chenro mar golo duoko kuonde ma onge 3G network ni en kinde ma jopiny onego beni koro penjo IBC e yo machalo nade jodhi endara koso jotimang'o koso jotendwa manyo penjie ma wasund mondo sud IBC. Aparo ni wach mar kelo duoko no to pod odhi chendo nikech IBC wacho ni nitiere kuonde ma 3G onge. Mano emo miyo njane gi loko chik nyalo paro ka nitiere sigana moro mane owuok e weche mag ute mag fwambo gi keyo ni IBC dwaro doke forms kaka ne watime yiero ma 2007 cha. Koro mani mine IBC no wacho ni gidhi time gi nyadiriyo. Nitiere duoko midhi duoko gi system ma giloso cha. Nitiere duoko mibiro duoko physically gi forms ma agents ma returning officers biro tingo ka biro go Bomas of Kenya nikech kuonde ma gitiego stations go onge gi 3G network. Mano aparo ni bende jo Kenya nyaka nyisi jo Kenya ma gichak yikore. Nitiere duoko ma chal ni IBC biro kelo forms physically Bomas of Kenya ka mag duoko nikech network dhi bedo maonge kuonde mamoko go. Kendo ne giwacho ni kata yiero mokalo gisebedo ka gitimo kamano. Wacho ni tiere stations moko maonge gi network. Koro chuno ni returning officers nyaka ting results ka kelo e Bomas. Mana paro imo aboro neno ka botimore. Nitiere bwana mowacho ni tinde ji ok dhi go kura gi card. Tinde idhi tiketo lweti. Iseketo lweti to lweti no mabede identify ka bine ondike ka ni ka okura. Koro paro ni kad molal no kik chande ne okodhi go kura obrodhi to brodhi keto koke koseketo koke to system bro identify ka be no bedo registered. Mai momio jumbe mokalo mar chien kocha Ramogi Radio gi Ramogi TV ne paro ne jo piny ni dhi ng'ika nonro mari IBC ni kare kata oyo ma jaka japiny bedo wen kipande. Kipande masani nyaka kan maber kamoro ma ng'ato ok nyal lal kode. Mano e gima maduong' ma nyaka japiny bed godo ka dhi go kura. Kane indikri ka jago kura gima sani dwaro ni ting chieng'no en kipande no miting idhi godo kidhi go kura. Nero kamano. Charles. Mana kamano Victor. Eric owache kare. Japiny ma otas manomiye kano kao kura olal cha kik chunye chandre. Macha en mana acknowledgement slip mang'isi miyo kori bedo gadieri en okoti sani. Gima japiny nyaka rit gi ngimane. Japiny madwa kelo lokruok. Kane ikawo kura gi kipande to rit kipande no ka ng'ama rito ngimane. Kipande no ka onge kati bed gi photocopy kati bed gi colored copy mitimo ne lamination ok ibi go kura. Kipande kane ikawo go kura to rit kipande no ka ng'ama rito ngimane. Kane ikawe gi passport rit passport no ka ng'ama rito ngimane. Kapo ni kipande ni olal momi slip mar jo IBC mar jo kipande miluongo ni waiting card cha ok bi yie ni gogo kura. Yie irit kipande ni motegno moloyo. Ng'ato penjo wach nengo yiero
ombulu, nengo Yes. ombulu kata nengo yiero ma Kenya. IEBC nowacho kendo king'iyo adier ni jo Kenya onge gadieri gi gin giwegi. Mane momiyo nengo go ombulu e Kenya ka ni malo moloyo. Iwacho ni kalatas achiel mar ombulu, ballot paper achiel ma Kenya ka, nengo ne chiegni nyandala 7 mar ballot paper, kalatas ombulu mar pinje manie alwora ma wantie ni, e region ma wantie ni. Nikech ang'o? Nikech giketo ne gima wasungu luongo ni security features. Mathoth miwacho ni thoth malo kata mana pesa mar Kenya. Ombulu kata ballot paper achiel mar Kenya nigi security features mang'eny malo ma pesa mar Kenya nigo. Nikech jo Kenya onge gadieri gi gin giwegi, gionge gadieri gi systems magi, gionge gadieri gi jok moketie lemo mag tich kuonde mopogore opogore. Mane momiyo manen kamano. Mane momiyo nengo mar go kura e Kenya ka ni malo molo kuonde mamoko. Victor, piny Sweden yande ne waneno kata mane mbui kane igo ombulu. Presiding officer otwe sanduku mar kura e tok ndiga. Oringo go e ndara e kor gweng', oting'o buk mar kura e bagne. Koro omo kodi to penji ni to bise go kura ni podi ni kara e go kura. Igo kura en kende, onge kata polis, onge kata jalupne. Kise go kura tilute sanduku no to go ng'wech gi ndiga odhi kumidhi ripie, kumidhi go e kwan. Parane ni Kenya ka koro presiding officer ringo ga piko gi sanduku mar kura e tok apiko. Inyalo tiele ombulu marom nade. Mane gimomiyo yiero ma Kenya ka nengo ni malo. Waonge gadieri gi system, waonge gadieri gin wan wawegi kaka jo Kenya. Nawuoyo gi Commissioner Nyang'aya nong'isa ni chich ng'eny. Wachich gi gimoro amora kaka jo Kenya. Mano kitwa. Kenya ka achich kata mana gi an awuon. Pok ineno ka ja Kenya orwakore mong'iyore ni to belong na ni oromo maber adier. Chieng' mano ng'iewe to nong'iewe mopime moyudo koromo. Anyalo paro ka pesa manyien nobiro. Governor ma Central Bank nobiro nyaka e studio mag Ramogi Radio. Ka otemo puonjo jopiny ni mae pesa mar Kenya. Ji ne chich ni to mae en euro koso. Wachich kata gi gige wawo. Kama tabu nitie Victor, ting'e ni to ok en gima ibiro puonj ng'ato e skul. Ok en gima ibiro ndik ne chik. En gima wabiro puonjore kendwa wawegi. Bedo gi yie gi ni wuon. Kisebedo gi trust gi ni wuon, tinyalo bedo gi yie gi nyawadu machielo ma koket ng'ato kamoro ni mondo ti, ten be en gadieri gi en owuon otiyo kaluwore gi kaka chik dwaro. To kapok wachopo kanyo Victor, pod otek. Emomiyo ineno ka ng'ato dwaro agent ne e polling station. Emomiyo ineno ka ng'ato dwaro ni to police dak no okel. Bise penjori Victor ni mar ang'o nyaka e bank kumirito gi police pod itwe kalam gi tol. To kalam masling apaga. Police ni e dhod bank to kalam to twe gi tol e bank ka. Mar ariyo Victor, kar transmission ka. Kar oro duoko. Yes. Kaluwore gi mbaka mwasegoyo gi jo IEBC. Giwacho ni wang'ni kogo ombulu e polling station, kose kwane ma agents mag jachung' ka jachung' oketo sei ni mane duoko mar ombulu kaka ogoye, kaluwore gi kaka wakwano. To duoko no achiel igo picha e simu ma presiding biro oro ne returning officer emidwaro ne wach 3G ni. Mar ariyo iguro e korot kata e tie yien kama ji ogoye kura mokwani e kura no. Ma japiny ka japiny nyalo go picha ne, jofwamb weche nyalo go picha gi, observers nyalo go picha, agents nyalo go picha. Mar adek isoe sanduku mogoye kura malor. Maka moro chieng' moro ka ng'ato dhi e doho koro dwani mondo yal, to doho golo chik tiyawo sanduku cha tigolo result cha. Chien kacha duoko mano or e yor simu modhi ne returning officer nokaw ni e duoko mogik. To sani chik koro loki miwacho ni po nono ni pogruok nitie e kind duoko mo or e yor simu to gi duoko mano guri e korot cha. To mano guri e korot ba ne gitamo pinje maoko kata
migewni maoko ma bedo ka konyo jo Kenya e weche mag civic education. Higani bende waneno ka wach civic education ni oketie emphasis nikech pesa pod onge. Sirkal nyicha otamo pinje maoko miyo IEBC pesa mondo kata migao mopogore opogore pacho ka mondo tim civic education. Koro mano ema pek manitiere pod higani pod waneno ka civic education ok dhi bede nikech sirkali kanyocha osechako yie chako loso buche matindo gi pinje maoko mane dwaro konyo jo Kenya mondo tim civic education. Koro kaka ndalo dhini okane ka wadhi bedo gi civic education kaka osega bedo kitime higini mokalo yiero mokalo go. Yero kama na yenya aneno kanyo ka ote podcast. Yes, Charles. Mana mapiyo piyo wach achiel no. Victor. Machegi Charles. Nitie weche ariyo. Nitie civic education. Ma ok en teach IEBC. Teach IEBC en voter education. Puonjo japiny kaka igo ombulu. Civic education puonjo japiny ratiro mare kama teko ne nitie. Oteku ma katiba omiye, mano ok teach IEBC. To gimoro nitie ma Eric owacho. Ma kik wakaw mayot. Higni 6 mokalo, higni 5 mokalo, piny Kenya nong'ado ni kony moro amora mabiro ne riwruok ma ok mar piny owacho. Mitiyogo e yore mag konyo jopiny to gi puonjo jopiny civic education. Nyaka kal kuom migao mar weche pinje maoko ma Kenya ka. Ma piny owacho ema biro ng'ado ni riwruogni nundiko proposal yudo pesa makama, pesa osebiro koro wewa miu makama. Sirikal ne temo duodo ratiro mar jopiny. Gima timore sani king'iyo kata mana riwruoge ma yande puonjo jopiny telo makare, yo mitimogo yiero go jatelo makare gang'o, sani gionge. Sani tich koro dong' ne ut fwambo gi keyo, Ramogi giri, Ramogi TV, Ramogi Radio, gi oboke matur kaka Roslyn Obala giri ndiko, mondo ema miyo kaw ting' mar nyiso jopiny ni mae gima chik wacho, kae kama ratiro mari nitiere. Nikech pesa midhigo puonjo jopiny e tie yien, e baraza, e hall, sirikal nodagi ni jok chiw kony ok nyal kelo aching' kaka negitimo chon. Koro wariti, IEBC tang'eni sa biro chopo, gibiro ng'isi ni ket alama e sanduku, kiki ket alama mokiewore nyaka oko nikech mano tidhi ketho kura. Mano voter education. Lut kura mara tong' e sanduku mar ng'at makama. Kech kiluto e sanduku mar ng'at makama, sanduku mar alum to mano kura mokethore. Mano voter education. Ang'eni IEBC biro timo mano sama owinjore. Erokamano ne Charles Odhiambo kuom temo fuono kanyo matutu. Wabiro kawo yore moro madundo nyakwar mga ka waduogo to wantie kod weche mathoth mokalo mabere pod wang'iyo. Med mana oro ote mere achiel kachiel ka nikech en mbaka ma gero piny. Ka wakono ndalo wadong' kod ndalo 63 ento jo Kenya dhi e yiero. Ng'i ka in gopande mari kata passport mari luwre kod gino manitiyogo e ndiko kura mari nyakwar Ramogi. Nikech tarik 9 dwe mar 8 ting' manie lweti no iti kode yiero kitelo midwaro. Kete mana Ramogi TV kod Ramogi Radio. Kitume mowa kelonu otenore e ndhadhu maggi. Kawa kiko gi makare yud thumbe miero mapacho ka kama mzuka umepanda twende paka chini kod pinje maoko baby feel my command like zombie e chenro mag tiedero ngoma uwake kimwaga pesa ndalegeza Tum Dagmor Ramogi Night Magite mana Ramogi TV.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile nalia juzi. Ni kama nilikuwa hapo. Iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story, wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Iga beach, jopiny timo yiero mondo joma gioro otinegi e yo makonyogi. Kuo mar pesa jopiny gitiyo gi mbi marach mar ofis emomiyo e bang' ndalo 100 wadhi kedo gi mibadhi mondo mibadhi no kawasekedo godo to watieko to wadhi yudo dongruok ma watemo ni mondo walosi mondo obed kare. Mane momiyo wasingo gi chir ni e ndalo 100 mwakwongo bedogo e ofis wadhi kedo gi mibadhi e ndalo 100 mochakore nikech king'iyo Mheshimiwa Yugi Magwanga onge gi kes moro amora mar mibadhi e doho. An Gladys Wanga aonge gi kes moro amora mar mibadhi matweya e doho. Emomiyo wan gi chir ni e ndalo 100 kwa chako keto chenro to wadhi nyago mibadhi. Wasingo nikech genowa en dongruok. Mana kama nanya kwa runga juanga achiel kuom gik mabende wageno winjo en report manotim kod kambi mar KPMG ma bende temo kolo register mag joltombolo mag IBC kapok kete e buk maduong' miluongo ni principal register mabende koro chik bro yiene IBC mondo mi koro tigo e yiero maduong'. Chance dakika achiel kende. Report mar KPMG jalup jatend piny Kenya William Ruto nyoywak ni kwan ji maromo 1,000 magin jogene joltombolo mage ogol kama gintie oter kama chielo. Ng'ato nooro na message ka ni to eno ng'ena ni mago joherage. Victor mane penjo mango mokwongo eno ng'ena de no gol ji chiegni 1,000,000. King'iyo maber sama no twak gi jombetre mag pinje wagunda European Union. Ne en gi kweth mare Mikai Anne Waiguru, Migosi Rigathi Gachagua gi joma moko gibet konchiel. To wacho ni sama wawuoye kodu ni waseyudo report ni chiegni jogo ombulu 100,800. To lokore openjo ni koso gin adi. To Anne Waiguru wacho ne ni 1,000,000. Ing'e ni ji 200,000 ok tin. Inyalo paro ni yiero ma higa 2007 ji nodhi nindo ka Migosi Raila Odinga ne yombo Migosi Mwai Kibaki gombulu 300,000. Ka ji ochiew gokinyi to ombulu 200,000 ema ne Migosi Mwai Kibaki oyombo go Migosi Raila Odinga kilando duoko. Gima temo wacho en ombulu 200,000 ok tin. Ok inyal wacho no ombulu 100,800 romre gombulu 1,000,000. Mar ariyo ento ng'e nade ni jogi joherage mawuok e gwenge ne oloki. Oyudo report ni koa ir ng'a ka IBC to poko chiwo. Mar adek en ng'ano manyalo loko kama in Victor idhi goyo ombulu ma in iwuono kitero kwayo miwacho ni adwani mondo lok kama goyo ombulu. Mage penjo manyaka wapenjre. Ing'e ni nitie ywagruok to nitie penjo. To gima nyalo wacho en ni kamoro ma pacha kaka nene. Gima Migosi William Ruto timo nyalo kelo ne ajema bang'e. Gima mi awacho ni nyalo kelo ne ajema sani nitiere johera mage matuklu
ma kowinjo kowuoyo mowacho ni joga 1 million olok kuonde magoyo ombulu, to nyalo wacho ni chal ni jogo osekwalo gino, onge kata haja mar dhi go ombulu. To dhi kelo gimiluongo ni voter apathy e kind johera mage. Kosiko ywagore aywaga IEBC otimo ma, IEBC otimo ma, odhi go chuny jok ma dwa gone ombulu kawacho ni chal ma gini jogi osekwalo. Penjo machielo mapenjora, chien kacha Migosi William Ruto nowacho ni kata ket mana Dr. Oburu Oginga jakom mar IEBC to mbuche pod ok nyal kwal. Lokruok obedo karang'o? Nitiere seche ma ji nyalo ywagore, to nitiere seche ma ji go koko. Nyaka wang'i anena malong'o nikech gigi kodonje it jopiny to kelo lokruok maduong' mokalo. Biro miyo japiny ng'ado ni gino kar osekwalo, onge haja dhi gocho ne ng'at madwaro. Kae to biro mono jopiny yudo ratiro margi. To samoro en koko migoyo to nyalo kelo ajema. Kaka nawacho, IEBC nigi nyaka tarik 9 dwe mar 6 ma wantieni mondo gikel report mar KPMG mang'iso ni to jogombulu adi man kama nade. Emomiyo nyomi japiny thuolo ni or message gi namba ni mar kipande e namba 70000 mondo ing'i ni to be kucha ni kama nandike koso lokruok nitie, mondo idhi ka IEBC mondo tim correction. Mano kong'iso no sekwal kuchi. Dhano e makoso. Erokamano. Koso dobed rieko makiling' ni ka gik moko kodhi kako paro to joge ne oikra eka. Ne ok otimre kama nikech nago koko ne nitie kaka ne nitie jogi ogajo igini. Nyalo bedo. Isomo oboke moko mapacho ka. Oboke mapacho ka moko wacho ni sani Migosi William Ruto oyudore kama jakom Raila Amolo Odinga ne nitiere higni mokalogo. Ma en osiko obadhra gi sirkal. Mani maneno ka Migosi William Ruto nitiere sani. En ong'eyo nadi, mana pod anyalo duogo penjo ni to en ong'eyo nadi ni jogo mane ogole register gin jogo mane dhi gone ombulu. Nikech gima nang'eyo ni kaka an achiel kuom jogo mane ogolwa station mane wagoye kura, oterwa station machielo. To kan jahera mare. Nikech chik wacho ni sani station ka station ogo bene kao dhano 700. Koro ka dhi station oyudo dhano mang'eny molo dhano 700 to chuno nyaka kendo yaw station machielo. Ima paro ni mani IEBC jane timo kendo gilero mayanga ni nitiere stations mane giloro to giyaw manyien. Koro ka giseyaw manyien koro ikete nyingi ni dhi go ombulu e station manyien no. Paro mane gima timore. Koro ok en gimoro onego bed ni en kelo koko mang'eny kabisa. Kech IEBC be no oketo chenro mar ji nyalo ng'iyo ka bende nyingi ni e register kioro SMS kata dhi online. Aparo ni chenro monego bed timore. Koro mogik principal register, voter register bo bedo gazetted. To koro kanyo ma ji biro ng'eyo ka nyingi ni e register kata nyingi onge. Sani pod IEBC timo chenro mar golo jogo ma maybe osenindo, jogo manyien modonjo, mondo koro ka gibiro gazette voter register cha, gibiro gazette final register mag voters. Koro kaje maka nyingi onge tinyalo goyo koko. To gimwa neno kuom Migosi Ruto en mana ywak to gimodo lak. Nchi neno ka koro ywak ne jo media ok dhi kode maber. Owacho ni debate mwadwa loso mara president Jacobi Bire nikech media en ng'ama osiko ywaka. To mano e siasa mosekawo sani. Koro en mana ni jopiny obed gi kwe. Register bo wuok, jopiny biro ng'iyo ka nyinge gini kanyo, to giyikre mana kwa sababu opande ni kata passport no, ima kuri kan ma ka in ming'e kama intiere kende, makato yieyo kik ywaye, ikane akana kanyo ma tere ko chiko kowuok, tidhi go ombulu, mani tiji monego bed ni timo kaka ja Kenya. Erokamano. Ing'isa ka ni Sani Victor gima nyaka kama Eric wacho no, achiel kuom gik manyaka jopiny tang' negi. Ngaji bende ni e piny. Kech ng'eny. Jothuro otang' ahinya gi jok mabiro ni wanyalo miyi loan mar 3,000 ichulo bang' dweche 6. To pande mar ikaw. Kik ikaw loan michiwe kipande. Adwa paro ne jothurwa ni higa 2013 tok yiero noyud gunia achiel mangima man gi kipande e chiro ma Mudhurwa. To kane ing'iyo to thoth nyinge ne nyinge oganda Luo.
wachore ni riwruoge moko nosieko makoro miyo ji hola mayot e kor gweng'. Ok dwar garanta, kipande ni kende garanta. Tang'ura ahinya. Kara mana sama ng'ato kwayi nonro mari nyakitang', nyakinone, kik ibed ng'ama yot chiwo nonro mari ne ng'ata ng'ata. Mane wach mangima mokalo. Kaachiel kod ruodhi gi jolupgi mane gwengewa, konyeuru piny mondo achudhe moko matiyo kod thuolo mar siasa ni gi kech mar oganda mondo mi kik gibi yore moko machach ma kamoro nyalo hinyo jopiny mbele ka. Charles, sine Eric Oduoro tumo wach moro kaendi. William Ruto ywak ne ute mag fwambo gi keyo ne kamoro yiengore nyakonchiel ok mi thuolo mar wacho agenda ne. Wawinje ne kaka nowuok maso Kenya. Komonde. Ing'e ni ng'ato neno gimodwaro. Charles wang'adi matin, wawinje ne kaka nowuok Bomas of Kenya. We respect the decision of whatever media house to have a candidate in this election. We respect their decision, but they should be decent and declare that they have a candidate in this election. I think it is the most decent thing to do. We have raised these concerns, and through you, Mr. Chairman, we want to raise these concerns. The IEBC has a duty to make sure that there is a level playing ground for all participants in these elections. We know there are several players in the electoral process. There's the people themselves, there are the candidates, there are members of various political parties, there's also the fourth estate that is also involved in the electoral process. And we expect the fourth estate to play their role objectively. So far, we really have no cause to complain. I have been in politics for a long time. I know that the media will praise you or will vilify you, whatever they do, but that is their freedom of expression. We don't question this. We want to create a free and democratic society where... Manakamano Charles. Iwinjo kanyo ka jalup jatend piny Kenya wuoyo, Migosi Raila Amolo Odinga bende wuoyo thuolo mag ute mag fwambo gi keyo e weche mag yiero. Sama no wuoyo no Victor, ne en achiel kachiel e Citizen TV. Mowacho ni ok miye thuolo e yamo. Charles wang'adi e kanyo. Charles, jopiny biro gombo ng'eyo ni mara ang'o momiyo chako mana gi Citizen TV to wan gi tipo mang'eny e Kenya ka, kamoting'o nyaka Ramogi TV. Nikech osewacho kendo nitie oboke mane migawo mar fwambo gi keyo mare ondiko ka siemo Citizen TV ni ok gi Noro TV gi Noro Radio ni ok miye thuolo moromo e yamo. Koro mage manyalo wuoye, mage mang'eyo. Sama nowacho mano, Citizen TV ne ni kode yamo achiel kachiel. Kochakore ode makaren. Kodhi ka Mukunji. Kochakore karen ode. Wasebedo ka waoro jofwambo mawae rally ka rally ma en go. King'iyo maber kata mana od fwambo mar Royal Media, Citizen TV, Ramogi TV, gi stations mamoko te. Komi Azimio dakika 2 gi seconds 10, timiyo Kenya Kwanza dakika 2 gi seconds 10. Kama tabu wuokie en ni seche moko jomoko wacho weche ma ok oromo betie yamo. Ma chike mag lendo koyie. Mano to koro kanyo wang'ado oko. Kichako wacho weche mag athuye, kichako yanyo ng'ato aching, nikech chike mag lendo tindo riere. Kilando ka Eric yanyo Victor, to in milando no. Idonjo ne Eric, to in bi idonjo ni. Wano kwadwa bura e doho. Kagigo siasa, kagigo campaign, e weche to wabiro miyo gi thuolo. To kochopo kar thuo gendini yanyo ji to koro bedo matek Victor. To gima Eric owacho, Migosi William Ruto oyudore kama pok oyudore nyaka nene.
oyudore kama migosi Raila Odinga inyalo paro Victor kane migosi Raila Odinga chien kacha ne en gi rally Kibera Nairobi Kamukunji grounds kinde no ne gi ywak ni nitiere od fwambo weche moro monindo ne gi enanga kendo nosieme aching mano miyo ngima jood fwambo weche no obedo matek mokalo Kibera. Koro ma ok en gima nyien kinde ka kinde ywak ma kama biro betie. Akoni chien kacha ni dhano e Kenya ka ok oyiere kata mana en owuon. Koro in to biro yie kodi ni nga. Erokamano. Eric Oduor ng'eni en jagoro maduong' mar kanyakla makelo jofwambo gi keyo KUJ. Eric ang'eni wach ni semulo matin. Ka wan lung'e lunga kaka jagoro. Uchano ndiko ne koso uchano timang'o? Ma ok ye lweny mokwongo mar kind jalup ker gi jofwambo. Jalup ker gi jofwambo kendo osebedo ka yware kuom ndalo mang'eny nikech jalup ker en samoro oparo ni en gi self entitlement moro kanyo ma chande ni ka jofwambo gi keyo ok otimo kaka odwaro oyudo ni to wacho ne jofwambo gi keyo richo kendo ok titiji gi yo makare. To mana kaka Charles owacho ni jofwambo gi keyo wan wang' luwo chik kendo wang'iyo content ma ng'ato ni godo. Ka itimo rally wajin samoro utimo rally mar seche ariyo to kuom seche ariyo gi uyenya yenya nyiso ni sama jofwambo gi keyo kawo weche boyudo ka gima jofwambo gi keyo nyalo ng'iso jopiny onge nikech chik ok oyienwa tero weche mag thuwe kata yienyo e TV kata e radio kata e gazet. Koro mano ema osebedo ka konyo chando jalup ker. Ke jalup ker mokwongo joge gin jok mayenyo. Imiyo Moses Kuria dakika 10 to dakika 10 gote en otiyo go koyienyo. Kichaki imiyo Kimani Ichung'wah microphone odwa tiyo dakika 10 mimiyego koyienyo. To iyudo ka samoro jazimiyo gipangore. Maka imiyo Martha Karua microphone to wuoyo wach reforms. Kimiyo Raila Odinga teno wuoyo wach Baba Care. Koro iyudo ka in gik mang'eny midwa ng'iso jopiny. Iyudo koro kata ka en dakika 3 mimiye TV no. Iyudo ka en gi materials mang'eny midwa ng'iso jopiny. To kipimo gi sam jo Kenya Kwanza kocha. Iyudo ka gima gidwa ng'iso ji onge. Erokamano. Charles, mana ka walungo wach mar weche mag yiero ne ang'eyo ni odiochieng' manyoro gavana machon ma Nairobi Dr. Evans Odhiambo Kidero ne oyango ne oganda jo Kenya kuom thuolo mokwongo Homa Bay County running mate mare migosi Elijah Kodo. King'iyo siasa magore Homa Bay County ok ang'eyo ni nyalo wacho ang'o. Anyalo wacho ni ting' makoro migosi Kidero nigo en mar keto jopiny mondo ng'e ni to migosi Elijah Kodo en ng'ae tunge duto te mag Homa Bay. Nikech ing'e ni sama iyiero governor mana kaka sama iyiero president to kawo ng'at ma gichungo running mate. Ng'at ma gichungo ma running mate ni chik dwaro ni mondo bed gi chia to gi lony maromre gi ng'at ma bedo e kom governor kata president. Tiende ni ponono ni migosi Kidero bedo governor ma Homa Bay to ko onge to biro chuno ni ng'at moketo running mate mare migosi Elijah Kodo ema koro bedo governor. Nikech gimomiyo wacho ni nyaka koro yange ne jo Homa Bay tunge Homa Bay duto te en nikech mage gik ma jopiny nyaka ng'i ni to sami ng'i ok ing'i running mate ok ing'i deputy governor ing'iyo governor ing'iyo ni to ponono ni koro governor onge mae ng'at ma koro bedo governor onyalo bedo kit governor machalo nade odhi chiwo kit telo machalo nade. Mae gima koro jo Homa Bay nyaka penjre e seche makamagi. Kiko beda ing'eni kinde mathoth iwacho ni ahinya te yiero ma higa 2017 ji mathoth mane chung' kaka governors notemo yiero jok ma onge mbi ahinya mondo kik chandgi nikech ne gineno kaka tielo mokwongo 2013 deputy governors motegno mochwiny chal ka gima nochando jok mane nie kombe mag governor. Mar ariyo aparo ni nikech an ng'at ma Homa Bay aparo ni migosi Kidero oarangwe constituency. Yes. Ong'iyo ni tang'o manyalo miyo king'iyo Homa Bay County teko riw karachuonyo en achiel kuom kuonde ma nigi ombulu mathoth moloyo. Dhiwa nigi ombulu mathoth moloyo kaeto karachuonyo. To nitie ga gimiwacho ni ang'o ma nitiere ne wan, what is the need for us.
Koro aparo ni mano achiel kuom riekni ma kamoro jong'ad rieko mage ok ang'eyo notiyogo ng'ise ni oyo kaw mana ng'at mawuok karachuonyo nikech dhi miyi thuolo mayot mar yudo ombulu ma karachuonyo. Koro kama tich dhi betie matek en ni jondhiwa dhi penje ni to kara wan tiwewa nang'o nikech ndhiwa nigi ombulu chiegni 110,010. Josuba dhi penjo ni to wan to koro wewa nang'o. Jogwenge mamoko kaka Homa Bay Town dhi penjo ni kara wan to ang'owa manitiere iye kanyo. Koro magi e kit weche madhi betie e campaign kochakore sani kadhi nyime. Kik wi wil bende ni Mikai Gladys Wanga machungi migosi Evans Kidero kalaro kom Homa Bay nokao jalupne kowuok e gwenge mag Greater Rachuonyo migosi Oyugi Magwanga kawuok e gwenge ma Kasipul nikech achiel kuom gik matimorega mana matino hiwe ni siasa ma Homa Bay chopoga kama kori wacho ni wan Greater Rachuonyo kidhi kama chielo tinjo wan joko nyango kidhi kama chielo tinjo wan jok makamaka koro magi e moko kuom gik ma kamoro dhi betie e seche ma campaign koro dhi nyime ne migosi Kidero. Erokamano ahinya. Eric, dholuo mar Konyango Rabala ni ong'eny ga e siasa mar Homa Bay County ahinya sama koro idwa pog lemo mag county ka. The Greater Rachuonyo. Anaparo ni gima jopiny onego bed ni ng'iyo kabisa en gigo ma jotelo madwaro kom gavana kata kom mora mora dhi timo ne jopiny. Samoro inyalo wacho ni ng'ani ng'atwa to kodonjo to ben gi joge ino kin achiel kuom jogo ma oparo. Koro aparo ni gima duong' kabisa nyaka obed ni wang'iyo gima odwa timo ni oganda maduong' nikech county en achiel kendo county en mar jite ong'ama nigi right molo nyawadgi nana ja Homa Bay maduong' moloyi jogo duto te gin jo Homa Bay. Maduong' en ni governor madhi donjo nyaka bed gi manifesto mare modhi timo nego jopiny gigo magi jopiny dwaro. Josebedo ka nyiero kendo ka pimo gima timore e piny mar Baringo ka wacho ni Moi ne en ker kuom higani 24 to kidhi Baringo to pod yudo ka pod kech kayo ji yudo ka pod ji chandore. Koro kata debed ni Greater Karachuonyo idwa golo gavana to ka wan gi gavana ma ok onge gi manifesto maonge gi vision por jo kara chuo na ywak. Erokamano ahinya. Dakika 44 kende tok saa 3 mar okinyi makono nyakor Mgajwang' chenro mari kaka wanene ni e yamo chance mopogore kod weche mag siasa mag piny mabene poro medo luwo kaka gimedo logo kitgi pile ka pile. Piny luo nong'ere kaka achiel kuom pinje mane golo jo adhula mathoth mokalo kanyakla kod kilepe mag oganda mag adhula mokalo. Gini chal ka gima picha wang'ni beto pogore king'iyo lig mar piny Kenya gie sani waonge gi klab moro amora mok e piny luo mane Premier League. Be ma en gima onego bed ni chando pach jotendwa gi oganda luo kaka giromni. Charles apenjo kama bedo ni sani waonge gi klepe mag oganda be en gima onego bed ni chandowa ahinya. Atimo mos Victor kinyalo yie inwona penjo no kendo. Na penjo kama Charles Odhiambo ing'e ni piny luo gimbo mar piny Kenya nong'e gi weche mag adhula. To king'iyo kata man lig mar piny Kenya sani klab ma Kogalo ok wanya wacho ni en klab mar oganda luo nikech en thothne kuku mare nochakore gi Nairobi kachiel kod tegno mare bende obed Nairobi kama oloyo. Bende en gima onego bed ni chando ogandawa ni waonge kod klepe moko mawuok e piny luo manie lig mar piny Kenya ka. Victor, anta nene mopogore. Ng'ama nowacho ni joluo nyama na go mpira kende. Ng'ama nowacho ni joluo kende monego go mpira. Sani koro Ferdinand Omanyala jalma nigi rekod mar ng'we airititi mita 100 e Afrika mangima wuokie Kenya ka. Chon nokaw ni jo Kenya gin jok maringo ng'wech malandore ng'we landra marathon luoro pap di 25 gi makamago. Nwang'ega ni jo ng'we airititi ka ok en Frankie Fredericks ma Namibia to en ja Nigeria moro. To sani koro ja Kenya nitie. Okapar kata doko ni Gor Mahia nying ogolo kaluo king'iyo kata mana chakre chon. Ok joluo kende mane go mpira e Gor. Gor nigi juok luo kaka team to ken mar joluo kende.
nikech king'iyo Bei Nasur giri, Abdalla Shebe giri, Amisi Magongo giri, magi nok joluo, the Obwaka brothers, William Obwaka, Enoch Obwaka, king'iyo Richardson Asabe, king'iyo Dan Shikanda, magi nok joluo, to negi goche gor, kendo negi kelo mor gi chia mararia. Gor nigi juok luo, to gor oken mar joluo kende. Gimachielo mangiso jothurwa ni onge kama wachi ni mpira kende ema joluo nyalo goyo. Ji mang'eny ok ong'eyo ni pap ma Moi Stadium man Kisumu ka, jolony mag weche ng'wech luonge ni the fastest track in Eastern Central Africa. Ing'eni sama ji dhi e piem kaka Olympics, sama ji dhi e piem kaka Commonwealth, oket ga ni kidwa dhi e piem nikech ji ng'eny e piny mangima, nyaka iring ng'wech mar mita 100 gi thuolo ma ok okalo seconds 10.3 kuom ranyisi. Mondo qualify, ji mang'eny ok ong'eyo ni kibiro Kisumu Moi Stadium yot mondo qualify molo ng'at modhi temo qualify Eldoret kata molo ng'at modhi temo qualify Kasarani. Gima wacho en ni nyaka wabed jok maloko paro kaluwore gi kaka gik moko lokore. Chon ni wacho ni okuche ok cham rech, ni ka gineno rech to giluongo ni thuol. Sani Sagana ema golo rech chiegni malo kata mana Lake Victoria. Sani kidhi kuondego okuche chamo rech, gilokore kaluwore gi kaka piny lokore. Chon kidhi kamoro kaka kamogere Windsor Hotel ne en kahawa lilo. Jogi kano ofwenyo ni ginyalo yudo pesa mathoth moloyo gero udi malo pidho kahawa, ne giloko paro. Ok wanyal mana siko kaka wasiko gi nam lolwe ni en kare lupo kende. Jok ma iyiere lemo mag telo, jopiny giwegi onego chak ng'iyo ni to mopogore gi mako rech, nam lolwe ni waywago koth matin, ere kaka wanyalo tiyo kode mondo kelnwa cham mondo wateri e chirni. Nyaka wapenjre ni to ka gweng'wa ka chiego mapera to kochiego duma, ere kaka wanyalo loko mapera ni mondo bedo hala, mondo wateri e chilo okelnwa yuto. Nyo an gi jaduong' moro yo Maranda e Bondo, Dr. Gilbert Oluoch, okona ni ododo ma ji ochayo. Ing'eni kidhi Kaluo kuonde mathoth tido ko ododo tie kuli. Ododo ni kothe kokaw moregi molok mogo moteri e supermarket tiuso kilo achiel $500. To ng'ato nigo ododo e kul, ododo thieo to dalano oywak kaka ji odhier. Onge kama ondike ni joluo nyaka go mana mpira, onge kama wachi ni gor en mar joluo. Gor nigi juok luo, to gor ok en mar joluo. Wang'iuru ang'iya kaka wanyalo yawo thuolo gi malach moloyo mondo wabed gi konyruok ne oganda, ne joma tindo mondo donji e tuke mopogore opogore. Chon yande ni yanyo joluo ni joluo ng'e ma bakidi. Ang'o momiyo onge jaluo moseyudo gold e Olympics e diro shot put kata discus. Mage gik manyaka wapenjre. Erokamano ahinya jokondele gi joma joluo gi narrative moro gi paro moro ma oganda moko osebedo ka teno wagoni. Waloke mondo wang'isgi ni ok en kaka parono. Actually nasebedo ka wacho ni ka wadhi Olympic manyie higa mabiro to watere Jobakidi, odhi Obakidi kendo giyudane medal e shot put nikech mano be boyudo yuto. To makmana kaka chali wacho ni nyaka wabed ka walokore kaka piny lokore. Tuke ng'eny sani, tuke ng'eny koro nyaka be wa encourage jowa mondo gidonje tuke mopogore opogore nikech tuko sani king'iyo kaka jigo mpira England Premier League en tich full time job. Kendo yuto ntiere maber. Aparo ni wan gi talent e piny Kaluo, wan gi talent. Nitie jogo manyalo ringo, nitie jogo manyalo goyo opira, nitie jogo manyalo goyo opira mar rugby. Mago duto te wanyalo bedo ni wa encourage. Timo wacho ni telo maber ema nyalo konyo kamano. Kwa keto telo maber mag county manyalo ng'iyo ni wadwaro stadium ma nyithindo nyalo dhi goyo opira, nyithindo nyalo dhi ringe, nyithindo nyalo dhi time practice. To mago yudo ka ima yawo thuolo. To kata kuond kama nyithindo nyalo dhi time practice maonge, tiyudo kata thuolo mag opira ok nyal yudore. Koro nyaka wabed gi telo maber maketo foundation maber e counties ogo mag Kaluo manyalo encourage ojende kata nyimine wa matindo madwaro donje weche mag tuke, ginyalo yudo kama ginyalo dhi time practice, kama ginyalo yudo tiegruok mondo ka idwaro teams kata maloka kata mani pacho ka dwaro jotugo, tiyudo ka supply chain mar jotugo nitiere. Wach mangima mokalo Nyakoronga Jwang' otene governors ma koro dhi kagima tieko terms mag governor Obado
Bigori Stadium chalo nade, Governor Kuba Jamawego, Wuda Goglo, Homa Bay County Stadium chalo nade, kaachiel kod Governor Cornel Amoth Rasanga. Weche chalo nade gie sani nikech achiel kuom gik manyalo kelo ne county yuto tindi iluongo ni sports tourism. Yes, sports tourism. En gima kelo yuto mokalo ne pinje. Wadwaro ni chieng' moro ka Barcelona Academy obiro Africa ka. To gidhi gitimie practice gi nyithi Siaya stadium Siaya motamo Rasanga tieko cha. Mago emonego bed ni jopiny wuoye. Ok onego bed ni ng'ane ni ng'atwa. Onego bed ni mago emonego bed ni wang'iyo ndo stadium ni dako serumo to kosetieke ere ka nyithindo nyalo tiyo kode magata teams moko mbe nyalo biro batuge okonego bed ni kita kanyo ne mar ranyisi to onego bed ni stadium en gi tich maduong' kabisa mar nature talent to kaka sports tourism akiwachono. Erokamano. Chance sa ng'ado waka endi kendo ing'eni Victor Mos mana mapiyo piyo ing'eni weche tuke en achiel kuom weche moke e gwenge. Yes. En a devolved function. Ng'isa ni jok mago siasa sani madwaro telo e county giwuoyo kuom pi, giwuoyo kuom osiptal kata thieth, giwuoyo kuom ndara, adima wuoyo kuom weche tuke. To migawo mar tuke e county ibiro yudo koket ne budget. Magi kuonde ma pesa jopiny lalie. Magi gik makoro yudhe mathoth ma matimo weche tuke be onego penjie ni ero to kori wacho nwa magi ma wan gi pok makama, wan wang'e miel, wan wang'e wer, wan wang'e timang'o. Manifesto mari wachang'o e weche makamago. Erokamano. Ok ni nikisema hii mnasema hii. Sawa. Erokamano. Charles, wach mari mogik. Victor, wachna mogik en achiel. Somo kata puonjruok en gimosiko. Asego mbaka gi jolony mopogore opogore ka waiko chenro mar duol mabiro ne jonenowa gi jowinjowa. To gimoro achiel mana apuonjora en ni somo ok lok piny. Kido ema loko piny. Kaeta chaka puonjora ni Nyasaye omiyo ng'ato ka ng'ato buongo mondo itigo. Nyasaye mondo ritu. Ng'ato ka ng'ato nego buongo ne tiko maber. Jomoko luonge ni rachar man malo ni tiyo kod nade. Nikech chieng' ma ji odonje polo sama ing'ado bura ibo penji ni to diere manene piny cha to nitimang'o go buongo ni no ibiro dwoko ten. Mogik en kaka mano wachake cham wach mag rito alwora. Wang'iyo kaka wanyalo pidho yien ka chale wacho cha jogo duto mosiko ketho yiende mosepidhi tafadhali walok paro nikech oro biro negowa. Oro biro negowa kokwa ng'iyo kaka wanyalo pidho yien mondo wane kaka koth nyalo chwe. Bakamano awero gimago nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya. Eric Koduor kaachiel kod Charles Odhiambo mane wan go kawuono e chenro mar kaka waneno nyakwaro Mgajwang' kaka pile en mbaka makelo konyruok gi dongruok mar oganda Luo. Wadhi uru nyime kod go mbaka ka waneno kaka wanyalo rieyo kuonde ma obam kanyakla kod bende puoyo kuonde ma bende oriere. Ka ok kamano nyaka juma nyien ubedo kod kinde maber mokalo bed mana kod Ramogi TV kod Ramogi Radio. Nyinga Victor Tino Makajuma. Thank you.